Kakoro pesa emane aonge go emomiyo nadhi akawo loan. Iwinjo. To madwa duoko negi no tayudo kanyo. Gisemanya ndalo ariyo. Sa onge wach. Onyolo. Jandika no jog. Apenji. Kurutu. Jandika ni fundi ni. Ninga idle pile bwana. Idle nani? Iya idle. Hey! Mana ngoma dwa kaya. Mana ngoma dwa kaya no. Mane momiyo rach bedo kama ji tiye. Ni no ad last. Apenji. Iko mbaka kinga. Iko mbaka kinga. Apenji kod kidonjo ka. Donge ngina achunga ka aluongi mara 20 to kane kata kirespond. Bwana we pimo wiya bwana ng'ama duong' bwana. America donge in mane wan kodi kama ipenja mbak nini? Ipenja mbak loan manakao. Ng'ama duong' iri jo sola panda. Irudho laki gi pol mar sitima we. Bano ni ngonget. Iwijo kaka idlas wete ni weche giricho. Ayenje giricho mera. Koso ti. Emomiyo kare jopuonje no dagi list adi. Adek. Mother tongue speakers, noise makers, to gi idlers. The idlers do not idle around. Idling, come here. Kijana yu idling. Bwana to mani ngene japuonjo sejuki. To gimonego beni ani kuma kijana nitiere. Mautino kajwango wero ni vijana musilale. Tionge in school. Tionge gilal. Inyiso gini musilale. Tok giwinji. Tidwarie rally. Idling mine ni wijena. Mera. Bwana. Mera. Yani ngato nyalo bedo idol. Iwinjo ne. Ni luang ni opia chips ne. Se talmo yanyi luang no yanyi min luang ni nding meru. Samoro luang ni tonge mi. Bwana mera bwana gi luang ni mane samoro ne baya be samoro koro ko yudo buombe. Ingene luang ni to weri ni 1 week. To weri mano. Kapo weri gi mano. Samoro luang ni opio mana kuom ngato. Gima ok pek kata. Gima yot. Bwana makato we luang ni oyue. Omera winjo ki yanya maromne. Pamge. Samoro luang ni kata ok nen. Bwana samoro kata mana luang ni no opio kuma kusudi. Okia kata ngima luang ni no, gi luang ni madak wik achiel. Samoro dong luang ni nyuolo mande to tho Jumapil bwana. Dalo moko dong ata tiko gi luang ni more keja na madhi mana 6 months. Bana luang ni chana ng'eyo. Iriambo luang ni mane musekadho 2 years. No muki bwana ne ngane bwana. Kari wo luang ni. Ema nitede rech kende. Tinde ji chiemo donga. Luang ni beach. A beach. Mane wabiye ticha beach. Luang ni beach. Mage tangom. Doi wachiemo ji a beach. Tapenji. Kuro okne mano paro marach pacha idlers. Bwana, ki idol ni onge giminyalo penjo ngato ti yae kae. Don't idle around. Kare wa penji. Okay, ni penji. Angomo miyo. Apenji. Son of a bitch kore en nyathi mara bitch dala nyathi min gi mara bitch. Son of a bitch moro minyo kata mane you. Son of a bitch. Musungu moro na rado godo. Tungisa ni you son of a bitch mawacha ni ngano ngea nade. No yanyi. Ongea iya nyango bwana ani binye ngama yanya ni ngama choma teri gi story ni so and so oya Jesse en kama wange dongo wange dongo kamua idol gacha ayuru gino man teach moro uti 200 do chamla bwana Emilio lewi kama no miparo na manamili nyaro mwalimu nawa Emilio lewi kama no miparo na manamili nyaro mwalimu mane mani kwa yosieku kaiti buku de yanyo nga ide yanyo ko ngawinyo ni mio wadi barua notene ni osiepu ngama ndiko ko omera ibe ni yaro sikandolo mera 30 bob iduogi miyo jo class 7 30 bob makora winyo mana jo moko mi 3 bob jo moko mi 7 bob jo moko mi 13 bob to indo ngwe no tamie Jondiko imiya influencers mag gweng
Ito dong weno tami debate ni chung ni mbe no opro so pass. Bwana ngama nogolo a teacher is better than a farmer simply because. Thank you Mr. Speaker sir for tirwako sir aneni for giving me this opportunity to perform the motion. First of all, a teacher can teach the farmer and the farmer can farm the teacher. I want to say that a teacher is better than a tutor. Tutor mane? Koro tutor mathom dipimi gi japuonj. Okenyal speaker engo. Speaker is the in charge. Tutor mane ni mathom. Kwani japuonj be bire debate mar nyithindo bwana to mano sikul modwanyore na ngono. To dong jopuonje mane ok ni ani gi participate gin gi for gin gi for C. Ging'iyo. Ging'iyo. Dong mazingira kaube ngini samoro yo kwache sunge debate. Udhu loko debate mjadala kuru wache Kiswahili. Asante sana bwana Msipeka. Uliopo fursa hii ya kunipa. Ningependa kusema ya kwamba mkulima ni bora. Pesa amepata. Mano ngeni ya mjadala. Nyako to mundu limi nyaki bedi gidaf. Inkejithi kanyi di kwa yefea ibinjo. Ngama di limi no mkulima aliye kulema. Bata aliye kulema ukone ukete mkulima gosa aliye kulema. Adonkoro engeli. Engeli. But no nego kete niya. Anaye kulima umruzie Ferrari. Ningelia kwa mafuo. Ningelia pakumu. Akumu. Kama story nonae. Bwana. Bani riek me okichala kata ngama joye mkopo semanyo wigare. Anakanga okaparga kata ni anjaluo. I don't think. Tokichal. Ebu. Mwanangu. Njo. Mwanangu njo. Subira ufuta heri. Uliponi ulisa. Jameni msikilizaji. Jameni Delila analia. Bwana yake yamemtupa. Bwana Delila torwakolema ber orwako kitenge mutu wenyaka ne material nodo mutu wenyako tamba. Video joseka million no. Hapana. Okate rasu tumuno nikechinga muwerebe ngongo ruoko. Kamilion ngongoro. Kwani kia bwana magi tukarosomo kanye bwana. Kwani kingongo wangi kamani. Ana somo gazette town. Ana somo town. Iwe na somo area ka. Iwe na somo gazette magudoluo titmatch. Hata soma. I'm above that. Asomo nyaka tafia leo, taifa lelo. Ana somo Aero Girls. Nithi punjo. Jomage. Ana somo Aero Girls. Nithi punjo wa environment confirmation. Conservation. Mana winjo no miye certificate. Mayude certificate. Kare nawe nathi manyo go teach. Apenji no komisa gi jacket. Dodong no tuona teach kadhi gi certificate mana yude certificate to manotas awe no leuni. Marwe dong nathi godo nini. Idhi gango? Athi godo nini nadwi diwe ne president nidhi were ne marwe dong naja dudu bera wane joma ne wero ni dudu wero biro nango ya ye kwani dudu chalaga nade tok dudu anpokanelo ana winjo kama na nyithindo wacho ne aye dudu kidudu mutu kena ngoa filisa vinet mutu mano ki cost mane bana ne ngani gino free onge ka free of charge nyake chul mano pomb ngato bwana magita jomage majoso labiro mako gieki apenji okichulo sola taya to kare ni liel kode nade omera bed ngama duong samima wego mbekni ka ngama e side lane around gino chieng moro ne mi chief nego tenga nigo kwajo to poko goi ibiro goi moromo wasema ka gima anti gi giri moro nyulo ka in koda gi wacho choma te ango milaro koda to machomi te to okidwa penja niya bwana meya duok na pesa na mena oli bwana okay kare wago kodi mbaka ma important kanga sani ndio ni 10k kimaksudi tu wacho ni kawi cham kimaksudi tu oko dhi wacho kejo ko dhi yuda
Ngat inti mabese moko ngato ni bin gi Dong ore namba na mar 94. Po igi pesa. Dong ore namba na mar 94. Aloro. Mana ase loro. Nango. Oka mano donga senge ni en wrong number bwana. Mana fuo marom nade kaka kejosekayani bwana dang pesa donje simba ni to pod sauri yako mare. Ane boy namboro ne pimo nani. Bwana ngano eroga muswa. Boy namboro ne. Boy namboro ne pimo nani ya ndalo moko nyulo. Ni kane gine school to ndalo moko mama ginoro ne oro ne rent gi namba ya M-Pesa. Koro de yudo gicha kane gi rave. Dio madho te. Kiny kama de gocho ne ai na idling owada.